sani. Bende wang'eyo ni jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi dwaro mar mondo mi oduok piny budget ma ichwalo ne counties kowuok e bilion 400 nyaka bilion 380. Gino ma senators wacho ni biro hinyo chenro mag tich e counties, to jod bura to wacho ni owinjo migi bilion 380 kachiel kod ng'ado budget mano mar doho ma ogai mar doho mathakome bende wacho ni biro bedo ka ng'uko chenro mag doho ahinya mano kokalo e chwalo kata filing cases kitimo online kacha. Gino mowacho ni okonego bed ni ing'ado kata indoso budget magi. Mago kachiel kod mamoko matimore pacho kae nyaka Ramogi Ajwang' ema adwaro mar mondo mi watwage kod welo mantiere gode studio okinyi makawuono. Antiere kod welo adek, antiere kae kod jaod bura mano ma Suba South Caroli Omondi, antiere kod jadlony e weche mag telo Rachael Omollo kachiel kod okil Kamaloka Okinyo Jabungu. Chak kodi Caroli Omondi, mheshimiwa ichiu nade okinyi makawuono? Achiu maber, oyawre. Oyawre machiegni twaka. Erokamano. Rachael ichiu nade okinyi makawuono kendo machiegni twaka. Erokamano Joyce, achiu maber kendo amoso joneno waduto no yawre uru ruoth opaki kuonde duto munenowa. Erokamano. Erokamano machiegni twaka. Okinyo Jabungu oyawre ichiu nade? Achiu maber Joyce, amor chopo kae kawuono. Erokamano. Machiegni twak. Nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka ineno magi welo mantiere godo okinyi makawuono. Ka in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 33600. Kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak marwa yango kinyi makawuono mheshimiwa Caroli Omondi ne madagom chako kodi. Ang'eni od bura yande nitiere yweyo kendo gikone nuduogo nuduogo chieng' tich ariyo. Odiochieng' manyoro ne waneno ka upuodho mano gwelo mar Douglas Kanja kaka ugai mar obila e pacho kae. Ageno ni un kaka jod bura nono gigo duto mane okelnu kapok upuodho Douglas Kanja. Nikech adiera nitiere gigo marite e kinde makoro obo chamo muma kendo chako tich ayanga kaka ugai manyien mar obila. Nyo wa debate report mar committee manyo opuodhe mondo yiere obed kaka IG. Koro jinyo wacho weche mopogre. An gi nya wacho weche adek kanyo. Nya wacho ni mokwongo kanya somo report no nyoko miya weche mo oromo kaka ng'ama nokobedo e committee no manyalo tiyo go mondo apuodhe. Kiwacho weche moromo, gin weche moromo mage mane seche mokigombo winjo ma ok ni neno kacha? Gin weche adek mana wacho. To be en gima sebet ka wache bunge kanyo kata nasendiko barua ne speaker ndalo mane ipuodho kata joma nyocho ket ministers gi. Ing'eni nitie gimoro ni integrity. Integrity kineno kaka watimoga vetting, wandiko mana barua ne ethics and anti-corruption, wandiko ne DCI, kaeto wandiko ne public to jioro barupe magin godo. Kaeto ing'iyo gik ma ji owachogo. Ka EACC owacho ni ler tiwe yawe idhi, DCI owacho ni ionge gi fingerprint, iwe yawe. Kora sebet ka wache bunge ni mano oromo. Nikech kisomo katiba article 125, bunge nigi teko mar manyo wach moramora, record information moramora kuom ng'ata kagitimo vetting. Koro naneno ni information manyo miwa ji ariyo manyo complain, manyo moro ne laro lo gi IG nominee to gi miyo moro achiel. Koro kidhi kacha, ing'eni ka ni yonge committee, to inidhi omiyi mana report, tisomo report. Okine kane committee no, onono gino matut. Nikech owinjore bunge onon records mag ng'ato, kuonde ma ng'ato setiye, ohala mosetimo, kuonde manosome. Nitiere mabunge owinjore nonano kigin, mokirit ni DCI nyisi kata nano. Koro na wacho ni owinjore wa improve kaka watimo vetting on integrity. Mano namba 1. Namba 2, report no, kanya some, nya wache bunge ni okomi wandhadho ni ng'ani dwa kelo reforms mage. Ing'eni ka idwa miyo ng'ato tich, inono kumosebede gi kako otiegore, lakini nyako nyisi gimo dhi timo. Koro kisomo kacha, okine ka nitiere gik mang'ano no wuoye mang'eny ahinya. Report no konyisowa ni kodonje police force, gine police service to dhi timo reform kama. Reforms mag police nwachako ndalo mane wane wabar gi Kibaki. Kane wan gi Kofi Annan, agenda 4. Mane wachake reform of the police. Kano tel nwa gi mzungu moro ni Ransley.
intie gik ripode go nyaka kawuono moko gina gik ma build up on gik mane wachako ndalo agenda 4 gi Kofi Annan cha. Koro kanyo be naneno ka gino komiyowa ndhadho ni ng'ani biro timo ang'o. Then mogik nitiere nachaka nyiso jobunge wetewago ni next time nitie gimo miluongo ni domain knowledge en police officer. Koro ing'eni nyaka ipenje ni to tiegruok mari kata gik mitime service sani kaka nitiere gik miluongo ni transnational crime, nitie terrorism, nitie gik mang'eny machando Kenya ma nyaka ipenje ni gigi to ng'egi e depth machalo nade. Kech inya bedo ni nobila to gigi ok understand. Kanyo be report no fuela gik moko matindo to komiyowa ndhadho ni to ng'ani gigi ong'e machalo nade kata gik mibadhi corruption. Koro an nawacho ni an ok ang'e nyieno maber ahinya. Report be okomiya information maber. Koro an ng'ama nyo wuoyo tawacho na wewe wachno lakini nyo akadhe ke nyo goe onge ng'ama nyo pinge. Koro we hope ni he will do good work for Kenya. Yeah. Rachael korka kori kaduke to kata kapokanga penjo mheshimiwa Caroli penjo machielo karwa kietwak ne waneno ka od bura opuodho mano gwelo mar Douglas Kanja kaka ugai manyien mar obile winjo penjo mopogore ma mheshimiwa Caroli wacho ni ne ntiere godo bende yie kod gwelo makamano bende obo timo tich makare mano mar kelo lokruok e migao mar obila nikech adiera e kinde mane jod bura nitiere kacha bende ne gikwai mar mondo mi okonya e rakore kod wechego mag lala poya nono mag jo Kenya wantiere kod wechego mag nek aoyaye mano ng'ise no kete maino mare e kinde mobo bedo kochamo muma kendo koro chako tiyo ayanga kako gai mar obila. Erokamano Joyce, kaka okuma kuom wach ma mheshimiwa wacho. Mokwongo ayie ni ose admit ni maybe ok ong'eyo kanga maber and ok adwa wacho ni anta ng'e maber but asomo gimondik about him. Kineno en jagono mose tiyo for almost 4 decades. Kizungu wacho kamano higni 40 kotiyo police service. Koro aneno ni onyalo bet ki experience gi lony eni ochako piny to se dongre ose tiegre. Aneno kiwacho ni en ng'ama ose tiyo as a director of criminal as a DCI. He was at one point the command of anti-terrorism unit. Matina ni en gi tiegruok kata experience mopogre line mar tich mimiyeni. To gima jo Kenya dwaro winjo mabende ayie gi mheshimiwa en ni seche moyieri kako yiereni osepuodhe gi parliament kendo warito ni ker kawuono nyalo miye mandate ni koro ene IG ma Kenya to ang'o modwa timo e gik mwaseneno kata mibadhi mwaseneno the excesses mwaseneno gi police force the level in which the police officers kata handle people kata nywaneno kaka ne gitimre gi kijana mane goyo multimedia university cha en ang'o mano nyiso jogi niya an kaponi opuodha dahero kelo change makama nikech seche ma ibo yieri ni dhi tich ibe nyaka nyisre ni an kabiro kae kakumi opportunity ni dahero timo achiel 2 3 mopogre gi gik mwaseneno. En ja Kenya oseneno kaka police timre gi jo Kenya. In fact we moved from police force to police service. Mana achiel kuom gik mano timre katiba manyien en ang'o modhi timo nwa madhi nyiso wani koro there are reforms ma new IG dhi timo mopogre gi gima nwaneno kaka ome timo mopogre gi gima ma Sengeli timo. Ineno kata seche moko kaka sani the acting IG Masengeli ineno ko kata ko nyise ni idwari e court to otamre nango to isuo gi the same constitution ni idhi uphold en bende wadhi nene ko kelo pogruok ni an adhi tiyo gi judiciary adhi tiyo gi executive mondo wa make sure ni constitution ma waduto wasuo in goni ni wadhi uphold wadhi protect mondo the supreme authority obed still vested in the people and the constitution itself. Omiyo en gi task ahinya mbele kae mondo wane change from the police force mwaneno despite the constitution to now being a police service. Omiyo anyalo wacho ni ki experience en ng'ama nigi experience having been in the police force or the police service for over 40 years. En ng'ama ositiyo e ranks mopogre matire ni en jujuzi kuom kama ni anti-terrorism,
En gujuzi DCI investigation, en gujuzi mopogre opogre. Matieni we expect him, kaka jopiny, no dhi tiyo nwa maber nikech opogre gi kaka Masengeli, for example. Yes. Okinyo Jabungu karwaki TWAK, wang'eni nyaka sani koro e kinde ma koro Douglas Kanja biro bedo ka chamo muma kendo biro bedo kochako tiyo ayanga kako gai mar obila e pacho. Wanyalo wacho ni nitiere gik mathoth ahinya marite mesa ne. Wantiere kod lal mag rowere adek ma Masengeli ne odagi chope do mar mondo mi oler kuma gintiere. Kaachiel kod wechego mag obila chayo chik mar doho. To wang'eyo ni adira Masengeli ne ong'adne twech mano mar dweche 6 e jela. Kaka koro oseyiere kaka gai mar obila mar mondo mi ene makoro kaw kuma Masengeli yando ma kaka ng'ama kojolo. Kaluwore kod chik bendo yiene mar mondo mi ogol orders mondo koro mak Masengeli otere od twech. Wach Masengeli court nosetieko. Ma Masengeli nyocha nodhi e court of appeal. Ma court of appeal okomiye reprieve moro ni koro ok nyal teri gine prison. Wach Masengeli court nosetieko. Masengeli kako wuotho sani en refugee. Onengo bed e jela. Kaduoge matin mana wach Kanjani. Mheshimiwa nitie gimoro ma Mheshimiwa noko wacho. Nikech Kanja an gi weche ariyo ma okasiro wach Kanja bedo Inspector General. Kanja nigi higni 62. Koro on account of age, Kanja okonego bed Inspector General. To nitie case moro ma the former president Uhuru nogwelo Mary Wamboi kaka aparo ni head mar parastatal moro. To LSK nodhi e court ni mama ni okonego bed chair mar parastatal ni on account of age. To court no agree gi wachno. Koro en gima rach ka oneno od bura kadha gino nikech on account of age Kanja okonego bed Inspector General. Ka ng'ato dhi do ni Inspector General onego bed higni adikara. And civil servant and public servant. To retirement age mar public servant and 60 years. Kikalo 60 years to onge gimitimo e office. Mana koro kasani ng'at moro dhi do on account of age ni Kanja is unfit to hold office en kamano. Mar ariyo en issue mar regional balance. Dala mar Kanja ni en Nyeri. Village ne en gine kai en Madera. Jaten jolweny be a Madera. Nyeri kanyo. Deputy President be a Madera. Nyeri kanyo. Koro on account of regional balance, okonyal bedo gi jatend lweny ma gine dala chiel gi Deputy President to gi Inspector General. Mano katiba bo kwedo wechego. Regional appointments mag teach onego bed gi regional balance. Koro on those two issues, kanga to the do to Kanja ni okonego bed Inspector General e pinyni. Mano. Ka doge wach Masengeli. Adwa ni mak wach Masengeli no gi kanyo Omondi. Mar mondo mi mheshimiwa mano Caroli Omondi olernwa wach ni bende nono weche makamaga diera kaka ne ukalo kata nupuodho mano wach Douglas Kanja bedo gai mar obila nikech ni wacho ni nitiere mana kod penja de kende tero koro kilo Okinyo Jabungu leronwa moko kuom weche ma yango no konego bed ni Douglas Kanja romo bedo gai mar obila e pacho kae. Kose un kaka jod bura koro nu ng'ada bura ni ukale kalori ni Senate benose kale mar mondo mi koro dhia mbele. No, gino nwang'iyo. In fact, gima notimre nyua wuoyo gi kise wuoyo gi moro to kinyal wuoyo kendo e bunge kacha ichaki miyo jomoko thuolo. Mheshimiwa Rachael Wanjala Mabuda Langi miye report ma asiemone ni Kanja nonyuol 1963. Manyo penjo gine bunge mondo ji obed gi clarity. Koro Kanja bedo recruited e gimiluongo ni on contract terms for 3 years. Makata report mar jo committee nyondi kugino. En gima Mheshimiwa Rachael Wanjala MP Mabuda Langi nyo penje bunge. Ma speaker benyo omeka ruling on it mosomne paragraph no. Nikech gino nyentie kanyo. To gima wakili wacho ma regional balance no. Wan kaka jo ODM actually position wa mokwongo kanyo chapok gik moko gi otimre en in wadhi oppose
recruitment mare on regional balance. balance. Moko mage mapok notimore mar gwelo jodi moko e sirkal. Ang'o momiyo koro nulinge wachno? Weche miriambana okaheroga. Position wa mane wan godo kane pok wadhi e recess ni en gima nwadhi go piny, wadhi pinge. To ka koro nyo wan e bunge kucho to minority leader emanyi neno kaka nyose wuoyo chomo koni gi kocha. Wan koro nyo waling wanena. Ma koro broad based government omi uling thi ukala kala gik moko nyomonge. Mano te adieri mantiere. Nwadhi opose man wasewinjre. Makata kanyo wapenjo nyoro ni to gini watimo nang'o. Koro ing'eni ng'iyo ikaw kiu kuom jatendu minority leader kacha. Nyaneno ka embo wuoya to embe oweya gi kanyo. Koro wadwa gwetao. Anya wacho ni od bura felo jopiny. Nikech magi gik ma od bura onego bed ni chung' motegno to ng'iyo ni adira kata ok odhi makare. Kata obedo ni untiere sirkal kata uonge sirkal kose nang'o rech. Mana diera nikech seche moyiergi to mana diera makende en mana ni yierie party moro to will have the minority party and the majority party in parliament. Tiyudo ni giduto oyiergi kacha ne tije adek. Kendo mheshimiwa can correct us. And maduong' moloyo is oversight. To oversight nyiso niya koro gik moke gitimgi emonego bed ni gitimo. Mok ging'iyo ni anan jo ODM, anan jauda, anan jawaipa. Matine ni de wane pinje moko molony. Ting'eni ne gidhi golgi giduto ma ebo ng'eyo on the account ni they fail the people. Omiyo daher mana kwayo jotendwa ni seche moko bende waketo jo Kenya mbele moloyo party marwa kata interest marwa as a people. Nikech seche miyo jo Kenya gik mok ber to wane magigo kendo duogo timre na duogo hinyowa. Nikech if they are giving Kanja a contract mar 3 years kwa chako kwano kawuono matine ni Kanja tije dhi ruma exactly chieng' ma election ruma a few days after. Matine ni chalo ka gimo yieri ne a particular purpose. To kara koro inyala mondo jago ni ochungi mondo gima dibed ni gitemo timono mar 2-3 years no nyalo bete ni koro wabag gi matin. En mana ni ka un joma kare mheshimiwa tudoka tuwacho ni oyo let us recall this back mondo watim gima nokelo wakai which is oversight. Okapar ken gima ber ni jopiny oyieri ni dhi tich moro tin kori neno ni oyo wane broad based government kata mana marriage dong bende dhako nyalo nyiso nyieke ni jaduong' ni dhi kodwa marach to okonyiso ni riembo uduto umacha ukumak rumo tegno to jaduong' wacho ni wadog mana piny. Okinyo Jabungu ang'adi kidwa lero wach mar nyaka sani koro Douglas Kanja kosechamo muma makoro bedo ogai mar obila e pacho kae. Wageno ni onyalo chamo odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' ma kiny e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Bende nitiere kod teko mar mako Masengeli ma otere e od twech kata obedo ni iwacho ni Masengeli nosedhi e court mar appeal bende ng'ise ni oyo ok wanyal tamo mar mondo mi kik maki. Masengeli emanen acting IG. But koka gine adwa lero wach moro ma mheshimiwa wacho ni IG obedo hired on contract. Inano okinyal circumvent chik manitie koro ng'ani ike osekalo mar bedo public servant koro parliament kawe tich kaka on contract. Inspector General is a constitutional office. Okinyal hire a constitutional office holder on contract terms. Mano is another ground makoro ng'ani okonengo bede tich. Wan gi katiba, wan gi chike matayowa. Ko gidwa ni ginyalo loko chikego kaka ne giloko gi Security Amendment Act 2015. Ka adoge wach Masengeli ka onyalo winjo maber nikech ka en gi gik moko ariyo kodhi e jela dweche 6 onyalo wuok onyalo yudo tich moro but kotamore to ng'ato dhi e do to bedo declared unfit to hold public office mano orumo kamano koro enemo onego owinj kata en gi wakinde onego owinjgi ni atim nade
nikech katiba nitie kata ka kawuono en Inspector General of Police chieng' moro achiel obowuok kanyo obo manyo tich obo manyo kata en gi kembe ge moko obo manyo kata to bende parni Masengeli en achiel kuom jogo mano dadhogi mar mondo mi obed jalupo gai mar obila kendo nosechwal nyinge kachiel kod nying ng'ama chielo mane giyudo go skoma maromre ne jatend piny William Ruto mondo koro oamua ni ng'ama dhi bedo deputy IG e pacho kae. Joyce, problem wan go e piny piny Kenya masani en od bura. Ber ni wan gi jaod bura achiel kuom gini kae kawuono. Parliament olokore gimoro miluongo ni rubber stamp. Ka executive okelo gimoro amora ni parliament kalo. Parliament masani onge opposition, onge parliament ma government. Nitie mana majority gi minority. Kokel nying ng'ato kanyo gi TWAK gi te kaka jood bura. Ok ni nitie jo opposition, ok ni kaka katiba machon mani wan gi opposition to wan gi government. Wan gi parliament achiel. Kokel ng'ato nying ng'ato parliament go discussion kaka a whole house. Okobed gi gimoro ni iluongo ni bipartisan ni koro wan koni wan be wan koni okodwa ng'ani wadwaro ng'ani. Koro parliament kaka neno kaka mheshimiwa be osewacho ni enonge gi wach kanjani okosiro telo mar kanjani bedo Inspector General. Parliament onengo put into consideration gima mheshimiwa wacho ni nikech kaka wawuoyo ni to kaka gima wacho go gi chik ma wan go sani Kanja should not be the Inspector General, but Ker bro swear in nikech ma nen nominee mar Ker ere gima osowa mana parliament kai. Koro kata Masengeli ok ni koro Masengeli no ler kata gine parliament men problem. Koro imi neno kata wach jensi kaka notimore gi donjo parliament. Onengo parliament winja neni jopiny dwaro nade nikech mheshimiwa kae kodonjo parliament kacha en jo Suba South mokwongo. Jo Suba wacho nade? Jo piny wacho nade? Iluongo ni to represent, to oversight and to legislate. Mago igine adek mag parliament. Koro to represent kantie gimoro amora ma jo Suba wacho ni to ng'ani adala gi Gashago. Jatend jolweny be adala gi Gashago. Gashago be deputy president jogi ama na dala chiel. To jo Suba dongo an be wanyalo gine. Koro mheshimiwa wuoye wach jo Suba ni jogo wacho ni regional balance onge. Wan don kaka joluo wado Inspector General, we deserve it. Jolamu poko golo Inspector General nyakane deserve it. Nikech Kenya nitie gi kabinde mang'eny gini ok nyal beda ni koro komea Meru ka gini ya Meru to odonjo mana gine kae. Ok nyal bedo kamano. Koro parliament discussions go onge ga parliament sani en mana rubber stamp moro ma gima nyalo konyo japiny sani en mana do gi demonstration ge mineno demonstrations sani ng'anyo ng'enye Kenya kae kendo gibo bedo mang'eny nikech waonge gi parliament. Aduma na medo kimoro Men Monica mheshimiwa pokoni swani gen gi rubber stamp kose waonge parliament. On that bende korobo advice on what I'm about to say. Ntie gima wakili owacho ma is very interesting ni wan be kaka joluo wabe poknwa bet wanyalo bet to bende wane gi ng'ato e kiwango kata okang' wanyalo dhiro e level nikech king'yo requirements nyaka bede ni serve as an Inspector General of Police before ang'iyo mana gino ka ok nyal dhira ng'ata omiyo wan bende nyaka we position then ourselves kaka joluo mondo ka gine makamago yudre opportunity makamago yudre to ng'atwa nyalo yude easily. Omiyo kiwacha ni wang'yo regional balance to seche mung'yo regional balance inyalo yudo ni gin jonyeri adek ema ni kacha. Katiba wacho niya ng'ama ni e level makama eminyalo dhir malo. Koro wadhi gologi kose wadhi timo nang'o. Omiyo wan bende ji nyaka ng'e
nitiere requirements mamiyo ng'ato itero nyinge e kiwango mitero. To mado wacho mondo mheshimiwa bende kan guide. Nikech sani wan gi a new AG ma advice president on issues kaka magi. Daher bende ng'eyo ni en kaka o kaka nyar onagi en kaka attorney general. Bende no advice a president ni chik okoyie ni ng'ato mabet kiwango mar inspector general ok nyal bet on contractual basis. Bende wang'ie regional balance kata koko wa Nyeri to bende nwanyalo kawo ng'ato ma level mwadwaro ka mawuok kata Kamba kata wuok Kikuyu or wherever ineno. Omiyo gik ma wakili wacho are pertinent, but then an penjo mara en ni to bende ne ginyalo penjo kata luongo attorney general ma gipenje ni to ng'amu puodhoni mudwaro nwa puodhni nitiere achiel ariyo adek technical issues. Ing'eni nitiere seche moko ma kata ibi goli oko on technicality ni aoyo kata idwaro nwa kete on contract but koro wangi regional balance. Ang' wakete ni koro gidhi the same village koro gigi wa discuss gik moko as Madhira team koso idhi team nango. Omiyo en bende en attest to attorney general sani ni en odhi advice president nango e wachni. Odhi advice as a populist matine ni gima ji mang'eny dwaro chemwa dhigo koso odhi nyise ni gimidwa timo ni ok ber, hold matin, wadoge drawing board mondo wang'i niya on regional balance on age bende katibo yeni attorney general inspector general be nyalo bet on contract basis koso en gima wadhi chako timo sani. I would look forward to such a discussion. Mheshimiwa. Yeah, actually, National Police Service Act, wacho ni IG serve for 4 years, a term of 4 years. That is what is the National Police Service Act. To be National Police Service Act, be katakisome maber, ti reflect on 2010 Constitution, nitie manipulation mane sirikand Uhuru otimo kanyo. IG chono winjore lando tijno to ji apply te. Yeah, kaito timo interview. Sani ng'eni president nominate titimo ni vetting. Ka intie process mo magitimo internally kanyo. Intie pogruok mo kanyo matin. But generally, National Police Service to wacho ni it's a term of 4 years. Then number 2, watch Masengeli. And my advice, okabi wacho ni na nyiso nga, but my advice, manase wuoyo gi jomoko. Masengeli nyaka dhie court. Mokwa ng'uono mondo timne gimiluongo ni purging of the content. Mano my advice. Manase nyiso joma okabi wacho ni gin ng'agi. Mondo owuogo dhie court, ochung' e nyim judge, okwa ng'uono. Ka in police officer nyaka respect katiba gi chike. Ka police ok nyal respect katiba gi chike kata gi court order, to in emichung' ne rule of law. Mano is a very bad precedent. Koro nyaka odhi ochung' kacha okwa ng'uono. Ka ok onyal yudo nyithindogo, owach ni police nitie ji nyalo lal ma ok nyal yudogi kaka gin e police custody o explain, lakini gimokuongo kata kapok owuoyo weche nyithindo molalgi odhi okwa ng'uono. Nyaka odhi e court. To bende ka kwang'iyo cha bende onyalo bolore adiera bodhi okwa ng'uono adiera. Nyaka otim mano nikech kok otimo mano gini biro dhi adhiya kamano magikone gini nyalo kata affect his future prospects. Nikech adieri ma winjo from police service Masengeli is a very good officer. That is what I've heard. Kata from joma tie police service. He has a very good future. Koro owe timore gi gik moko ma luorruok moko ma ok bi konyo. Odhi e court opaj gino. But I want to agree gi wakili. Wakili wacho very good point. Ma ji mang'eny poko o understand Kenya ka. Ni a presidential system, MPs are independent. Ji ok understand gini. Gima timre Kenya ka, one gi presidential system of government to watiyo gi paro mar parliamentary system of government. Ingeni katinano ka wan ne tabu mani ineno mako wa gi chama wa mar ODM nikech onge understanding no. People have to understand presidential system wabunge tiyo nango. To a parliamentary system wabunge tiyo nango. And sani kata democracies gima sani inyo Kenya ka. Ni parties or capture MPs. Executive be capture MPs. Koro mbunge ka inie kucho kidwa tiyo gi wi party siri keto ni barriers, kidwa tiyo gi wi executive
be keto ni barriers. Wabunge ka ine out bura kacha, wabunge gin independent. Ma inyalo go kura kaka idwaro, inyalo timo gima mama idwaro. Ma party kata sani king'iyo Keir Starmer, Prime Minister ma Britain, man gi parliamentary system, owacho ni Britain first, country first. Marwa ni ngeni inyisi ni party first. To interest mag party are not necessarily interest mag the country. Yeah. Koro, I agree with you. Gino kata taga giwa bunge, kata nyoro, wane budho gi diplomats from US Embassy. Giwa bunge moko. Nyako ono gini kata committees mag bunge. In a parliamentary system, wabunge mowinjore yiere kendgi. Party ok owinjore bi nyiso u kaka udwa yiero ruwe committees. Kose wach ni minority golo ji aboro. Nekech en accountability committee. To majority golo kama. Wabunge apply gimiluongo ni selection committee. Tu ugo kura ukanyo ti yiero utuker. Marwa party ema ndiko barua ni ng'ane dhika. Koro kidwa tiyo gi wi kacha tinyisi ni brogoli e gigo. Inyisi ni boluongi disciplinary committee. Kidwa timo gima. Koro ng'eni gini parties or capture wabunge. Yeah. Executive or capture wabunge. Kidwa manyo development ntiere kaka koro ibi ipasori e kindgi. Mheshimiwa anwacho ni une hybrid. Yes. You're using both. Kenya and pure parliamentary I know, system. but you're one using hangover. both. One hangover ma parliamentary system. When it suits. Majo wao ka understand gini kabisa. Seche moko ngeni ng'iyo ji tiwacho ni okay, in gi advantage ni na constitutional law expert. Koro inyalo understand. Lakini gini ayie gi wakili. Gigi must change. Parties nyaka change. Ginebe nyaka change kaka wabunge. Kech bunge sani en tich matek. Kidhi e bunge anan gi bills ang'wen matemo dhire bunge. To nekech party na ko sponsor gi, gin private members bills. To ambe ane minority. Ok migi priority. Nyo wanyiso kata speaker. Members bills nyaka mi priority. Kidhi kucho government bills imiyo priority. Kosa migi priority in podidi oketi e waiting list e committee. Party ni be kidwa kelo gimoro to in gi issues kodgi be okidwa mi support. Kech akelo bill mondo mi nyithindo ID gi voters card ka gin e school. Mondo nyithindo yud kura. Ingeni joluo wane border te wane borders. Koro nyathi ka dwaro kipande tinyisi ni dhika chief ke dhika ngo. To sani information nyithindo nigo te e school. Koro ang'o miyo pod idwa kwayo to in gi biometric. Bill no pod songo kanyo mos ka. No hinga mang'eny ahinya muntiere godo kata kamano kotudore kod weche ma bodi timore ahinya to ikinda obila kaachiel kod bad migawo mar doho nyaka sani bende ne waneno odiochieng' manyoro ka jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo duonde kendo owacho ni onego bed ni bad migawo mar doho kaachiel kod obila tieko ywaruok kata gwandruok manitiere kindgi mar mondo mi gine kaka ginyalo tiyo e twech achiel. To ang'eyo ni magi duto obiro tok ka Lawrence Mugambi nosegolo ng'eto mar mondo mi otwe Masengeli kuom dweche 6 kama bang'e ne waneno ka rita mano mar Lawrence Mugambi ogol kata bedo ni Masengeli nowacho ni jochiw arita go ne oloka ni moko dhi mane tiegruok to osemiye moko adiera pok wayango. Kata kamano bende bang' kaka jatend piny Kenya William Ruto osegolo duonde mar mondo mi judiciary kod National Police Service otie twech achiel. Waboneno ka gwandruok makamano rumo okila Okinyo. Mokwongo William Ruto nonengo wache mana diera ni Masengeli onengo idhie prison kata dhi kwado ng'uono nikech nitie court order manitie machiko segolo maonge do mora mar appeal moseloko chikeno ni Masengeli onengo dhi od bura. To mheshimiwa wacho gimoro maber kae. Gini en simple. Masengeli odhi e court okwa ng'uono ni natimo kamae ng'uona uru gini okobochako timore. To kose kwa ng'uono pod odhi serve jail term mare kose onyalo gine under perjury to bed excluded. Ruto ok nyal weyo wachno nikech mae nominee mar Ruto. Mae nying mar Ruto notero e od bura. Koro ka Ruto nigi confidence gi ng'ani, od bura ema ineno kae diere kae ma nigi problem. Nikech ka adwaro kata mi tich Joyce to idhi e panel moro to yudo tijno. Ok anyal biro kendo ni koro ni Joyce joka in gi issues moko gi joka abo mi tijno. Nikech ane mana yieri ni mondo ane mana neno ni iber tiyo tijno. But kamochopo Masengeli
kaka mheshimiwa wacho kaka be winjo gine mar Masengeli ng'ama ber gimotimore osetimore nitie court order ma Masengeli onengo otim gimonengo otim nikech gini koko tang to gini dhi nyore mbele kai matek to Ruto okobokonyo Masengeli mano to ainjo kawuono nikech a whole inspector general katiba mi gine mang'eny ine monengo irit jopiny to koro ichako side shows moko ni koro igolo security mar judge nochako kamoro mani koro igochone security mag judge to intimidate the judge. Mano is too low, going too low. Then bange koro igolo ne judge security. For what? Iyudango kisetimo gigo. To sani wan gi katiba manyien, katiba wan go ni ber moloyo kata machoncha. Nikech gimora mora ni e katiba. Wach integrity ni e katiba. Want intimidation kata golo bodyguards mag Justice Mugambi ni. An intimidation. Chapter 6 Masengeli was a fail. A tijno. Because there was no hurry. Koro ka explanation mi oni jogidie training. Why at that time? Nyalo bedo ni na bad coincidence. Why at that time? Yeah. Nikech Masengeli gimaber ni koro oboduogo bedo Deputy Inspector General. Koro ka kanja be an kiano kayegi kanja bedo asewacho gigo kayegi kanja bedo Inspector General ta ami reasons. Koro ka let's assume ni ngato dhi do to do wacho ni kanja ok nyal bedo Masengeli ema dhi duogo bedo Acting Inspector General. Obotio. Rachael kaduoki e TWAK. Tegruok makoro jatend piny Kenya William Ruto temo tego godo doho kaachiel kod bad migawo mar polis. Bende onyalore adiera to kose olewa ahinya nikech wang'e ni gigi ok ochakore sani ma nyaka nochopo kuma ogol nyaka jorit mago mag Lawrence Mugambi. Ne yuaruok mano waseneno. Jatend piny nodeko e golo duonde koso bira wang' sa ka weche pok owuo ahinya. Kapok aduoko mano Joyce en amonda wach ni power only exposes you. Kore ka ji neno kiti onyalo bet ni nyocha en ng'ama ber to koro komi telo eka dhano neno ni karang'ani chal ga mana kamae ineno omiyo ok anyal wacho with certainty ni en ng'ama ber ni seche moko opportunity mimiyo ji gi ema koro expose ng'ato matiende ni norito mana ni abet gi telo karang'o monambe aflout the constitution or the rule to gima is important en niya en ng'ama nokao katiba mowacho ni mae gima dhi timo adhi uphold matiende ni adhi rito chik mag Kenya ka to kirito chik mar Kenya kae ok inyal bet ni imiyi summons 7 to iora ora ng'ato kata konyisi ni ine mwadwo wuoyo kodi koro nitie seche machopo ma ng'ata mosedhi e koto ng'e maber ni kata kibet gi wakili ni kaka en ni to nitie seche ma koro nyisi ni akoro ine ma doho dwa timre nadi dwa winjo kuomi ok apar ka Judge Mugambi not the out of his space mondo osamone kore kotamre dhi to en gima kata wabe wasewacho ni kong'e gima ber for him en yo dhi kacha mondo o appear kapok ochopo mande nikech koro kochopo mande koro there's no excuse en mana ng'ama koririto ni mako karang'o to adwaro wacho ni gima dagombo winjo kuom ker ahinya en wacho ni onge ng'ata nikech katiba wacho kamano onge ng'ata ma is above the law onge ng'ata ma inyalo wach ni ok nyal mak Kenya kae except gi ker masani gi katiba masani ker mo kinyal golo kata miter ni koro inwa maki but onge ng'ama is above the law nitie seche ma at one point or the other kata en bende chike will come and follow him kosetieko tenya mare mar office koro inyise ni niketho kama come and answer to those things omiyo ker do wuoka and give a stern warning ok wacha ni onego bed ni judiciary tiyo maber gi the police service onego wach ni onge ng'ata
ma is above the law. Mondo it is clearer to Masengeli mobete tokeni. Monyise ni opana, ko luongi kot dhia. Kai ionge gi gima ipando. Angoma moni dhi kacha tiwacho niya, jomolalgo amawea to pod watimo investigation. Angoma opando mokonyal dhi wacho. Omiyo an agombo ni ker owuog oko onyis ranyisi maber kaka ng'at ma bende no swear no dhi uphold the constitution ni obro protecte ma ka ng'ata oneno ka flout that then ene mowuok oko mosamon gi nikech jogi duto ni tiyo under him mondo wach ni oyo ka doho luongi kata in office machal nadi onegi dhi nikech you are accountable in that position momiyi. Omiyo ananeno ni en gima ber mondo owuog oko motegno kochiwo ranyisi maber ni ane ker mar Kenya to gik ma ni seche duto komiji court order tok gitim ni. I don't think if it's a good precedent we are setting nikech kiny kidwaro mako ng'ama chielo Masengeli tebo tamre kaka ibi tamri ni. Do you have the audacity mondi nyise ni oyo ito koro wadhi go ibunde nikech onge go or what will really happen? It is a very wrong precedent nikech kiny ka police moro oyud gi hatia moro en odwa oro ng'ano dhi omake ni koto wacho ni osamon ng'ama kama idware court odhi release ng'ano koso ebo dhi protecte koso what are we yet to see now in the police force in the event niya kanga okopuodhi or for whatever reason okoketi ene makoro bet bende waboneno ka joma luwe bende will uphold the constitution or koro gidhi wacho ni jatendwa emo koluoro chike to wan waluwo jatendwa. Are we supposed to luoro chik ma jatendwa eno wuon okoluoro? Or what is supposed to happen? Mheshimiwa Caroli kaduke TWAK Okinyo makauno nyalo wacho ni nyaka sani independence mano mar judiciary kalure kod intimidation ma gisebedo ka giyudo nikech chayo chik mar doho ochalo ka ng'ama koro kao dono ka gima ok onego bed ni timo tije kendo thero rang'iny ma doho onego bed go de pacho kae. Kata kamano wadno ka jatend piny Kenya temo donjore kata odiochieng' manyoro kanoloso nowacho ni National Police Service kaachiel kod judiciary giduto gin independent moteneno ni onego bed ni gitiyo kanyakla. Bende ginyalo tiyo kanyakla e yo makare kinde mabiro mbele adiera kalure kod gigi mwasebedo kwaneno nikech adiera kata bedo ni gin independent wang'ega ni police kaachiel kod judiciary kinde mang'eny gitiyo ga kumoro achiel. Ing'e ni gigi te gin e katiba koro gik ma ketho weche en mana kaka joma ni offices conduct themselves. Judiciary ok nyal tiyo ka onge police. Police be ok nyal tiyo ka onge judiciary. Ing'e ni judiciary do ok gimak ji. Gin gibedo police mako ji kelo negi police ema timo investigation ema timo ang'o prosecution. Judiciary ok nyal tiyo ka onge police. Police be ka onge judiciary kata ka gimako ng'ato gitero kure ok ginyal tweyi onge gima ginyalo timo. Koro nyaka giti kanyakla to kendo nyaka gibed ni gipogre gin independent. Gimomiyo gin independent mondo onge conspiracy ma nyalo bedo e kind police gi judiciary mondo ohiny raia. Koro magi timo gige gi kendgi to police tero evidence to court wacho ni ma ok oromo ma oromo. To an gima nyalo nyiso ji ni judiciary ok en gima owinjore ni ng'ata ng'ata tugogo. Judiciary nyaka we kendo judiciary nyaka bed maler maonge mibadhi. Joma tiyo kanyo nyaka bed joma ong'e tijgi nikech king'iyo kaka sirikal oketi judiciary ni ema defend everybody. En okumba morito dong'ino kiluonge ga ni shield just shield kata kineno kata gik miketo mag judiciary kaka muketo kae neno kata ka nyim court kacha en statue mar miyo man duk ma pi luoko kata gik mineno ma balance ariyo giluongo ni equipoise. Nitie gik momiyo mzungu noketo gi. Koro nyaka i understand ni to judiciary ka in kata jatelo kata in raia judiciary ok en gimi tugogo. Ke judiciary no ema bro defend ng'ata te. To be ko collapse onge gima nyalo timore e piny. Though waneno ga judiciary mostly e gik machalo criminal. Judiciary kata king'iyo human rights protection kata contracts commercial transactions ka onge judiciary economy cannot function. Kata investors mabiro Kenya ka wan sani wang'iye ni ji olal inego ji human rights but onge ng'ama nyalo invest Kenya ka pod onge gi confidence in the judiciary mar Kenya. Kech obro wacho ni chieng' ma an gi dispute kata gi partner na kata gi sirikal abro dhi kure
Omiyo judiciary ok en gimi tugo go. Adwa na kaw yuyo mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar piny nyaka Ramogi jwang' wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak. Bang' yuyo mwakawo bende abo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo no Okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye ko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Wakati ulipigiwa simu kaambiwa ati umeshinda 50,000, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya, sawa, shikilia check. Tunakuaga na the Jipangi goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipangi ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mondi yud wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tinu mari dis *860 *419#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Mi time yako. Mina dai wote twenda hivi.
Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Bende ini nyalo paro kaka ne waringo ge skul mondo wabi kae piyo piyo mondo wacham fish tika. E kindu ka onge ng'ata mawuondo nyawadgi kuom gimoro amora, to we anyisu onge ng'ata manyalo donje herauno kata matin. Ne, an ayudo ma e ofuk baba nyoro, koso in ni paro ni baba wiyo wil. Gimoro amora manie kindwa, wan obiro loso kae machiegni. Kare, idhi nyime gi leko. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chendo mar Okinyo Okinyi ma kawuono kaponi kitudri koda gi sani. Antiere kod welo adek, jaod bura mano ma Suba South Mheshimiwa Caroli Omondi, antiere kod jalony weche mag telo Rachael Omollo kaachiel kod okila Kamaloka mano Okinyo Jabungu. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore pacho kae. Bende asingo ni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ote ma kamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni jod bura gi osefail wa seriously, gikia tich mane otero gi e bunge, jogi timo nono mosina honestly. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni how can they approve someone unfit to hold public office? Chal mit bilie odino wengegi gi pachgi. Kata koome bende ne gipitisha kamano, but then what happened? Aodhi mbele kwacho ni jod bura owinjo lok pachgi nono to Gen Z biro doke pap. Penjra ni to bende nitiere thuolo ma katiba omiyo jopiny donje weche puodho senior public servants. Ponono ni jopiny fail ni jod bura ne okoluwo chik like case mar Kanjano. Aluwo twak ka an umoja enako. Wilberforce Otieno bende wacho ka ena winjo chenro weche gin adek. Achiel wacho ni acting IG oketho chik mar article 244 ochayo doho. Ruto should stop drama and tell acting IG to obey the rule of law. Mara riyo odhi mbele kowacho ni acting IG okawo kit jatende maruto kata sani they are implementing SHA ma court ne odagi. Mara dek wacho ni kon mjumbe Caroli ni Kenya Kwanza government onge ng'ama omiyo doho luora, owek beating around the bush. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalono Okinyi ma kawuono kokale yore waduto te mag tudruok Okinyi ma kawuono. Penjo moro penj kanyo, penjo no dago mar mondo mi apenji okil kaluore kod chik. Bende nitiere gino ma jopiny nyalo timo kapo nono ni giwinjo ni jod bura ok tim gino e yo makare, nikech openjo kae ni jopiny nyalo donje weche mag puodho senior public servants. Ponono ni jopiny fail ni jod bura ok oluwo chik like case mar Kanja. Gineno to some extent okanyal blame jod bura. Waduoge history moro matin kae ma aparo ni mheshimiwa no wachno. Wan gi katiba to wan gi the National Police Service Act. Ndalo ma aparo ni 2014-2015 nitie jonjore mano monjo gine ma Westgate. Makoro serikal obiro gi gimoro miluongo ni Security Amendment Act. Initially, manuneno kata Kimayo bedo IG. Ng'at moro monyalo apply bedo Inspector General mar Police. Idhi the commission, the National Police Service Commission. Ndalogo ni tele gi ng'at moro miluongo ni Kavuludi. Makoro jogo bedo piny kaka yiero mana Chief Justice. Udhi interview, ng'amoloyo interview no ema bedo Inspector General. Koro Uhuru Kenyatta emoketo wakae. Enowacho ni an kaka president ok nyal bedo ni aonge gi teko mar yiero ng'ama bedo Inspector General. To ka gimoro timore an ema bedo blamed. Koro od bura losuru chike moro mamiya telo personal.
ma an wuone manyalo nominate ng'ama nyalo bedo Inspector General. Kanyo ema what problem chake. Nikech gini be dono setamore ni what the president did en unconstitutional. But gini pod dhi mbele. Ruto okawo kama Uhuru noweyo. Ruto ne en jalup Uhuru. Koro en system moro ma dhi mbele. Kanyo ema gik moko nochake marach. Omiyo kik wasejo od bura ahinya kotudore kod gigo matimore gi sani. Mana ni koro od bura in the eyes of the public onge gima gitimoga. Because despite this, Parliament can do its job. Yeah. But Mheshimiwa has said his frustration here. Yeah. I have worked under him in from 2010 to 2013. Although na ngama tin no kia maber. Mheshimiwa is an independent person. This is one independent person manyalo wacho. Kata katiyo kode personally. Kaka na wacho Parliament is not gimoro ma rubber stamp. Kaka party oketo ni koro party position en mae. Kidwa timo mae en mae. Ki ya party mar serikal nyaka itim gima serikal okelo od bura. Koro nengo wabed kata gigi moro kaka referendum. Wawinja neni kaka system ma Parliament nitie ni. Be wanyalo dhi go mbele. Koso waduoge parliamentary system wan gocha. Makoro ka in ja ODM in mana opposition. Onge gimora mora ma igine serikal. Emomiyo katiba masani chon no kinyal nyaka ichung e party. From 2013, sani wan gi independent candidates e od bura. To expand that democratic space. Makoro ka party okdwari inyalo chung gine kata kaka independent. Tiyudo gigi kata kaluo waseneno independent MPs mang'eny. Shakil Shabir sani noyo direyo kaka independent MP. Women rep mar Migori no donjo gi independent. That is what the Constitution wanted. MPs to think on their own, not along party lines, not to be an appendage to the executive. That is where the problem is. Nikech chik, Uhuru no loko chik, miya Uhuru powers. Okunyal bedo ni ublema, nika jonjoro mwonjo, Al-Shababu mwonjo piny, an kaka president ema bedo blamed, but Inspector General mar police ni, aonge giteko mora mar yiere. To wan kaka jo Kenya, wan waneno ni ginema kaka na wadwaro katiba ni. Na wawacho ni Inspector General should not be a presidential appointee or rather nominee. Inspector General should be chosen by the people through the National Police Service Commission. Mano jo Kenya manoneno. Nikech achien President yera ngat moro ni in beda inspector the bed commission of police. Koro kanyo ma waduoge. Chon commission of police gi Inspector General masani, the process is more or less the same. Makoro ngani tia the whims of the president. Makata gima masengeli timoni ni okodwa dhi edo. En ngate ngama no nominate protect in some way. But do bedo ni koro oyere gi jopiny through the National Police Service Commission. Rigorous process. U apply kata ji beach. U bedo shortlisted ji prareo. Ibedo number 1. Okinyal gine ni tije ni okinyal ketho tich. Ibo tiyo kaka jopiny. Adona wetege weche makama ko sentegi medwa mede matin reach. Adona wacha ni yes, in as much as waneno ka chik no lok matin kendo koro rais ema point to nominate totero ne parliament mondo puodhi. Okonyiso ni seche ma rais o nominate ng'ato motere mbele doho mondo puodhi ok ni koro oginyal tiyo tijgi maber. Ineno to kaka jopiny bende wambe wan gi windo kendo Mheshimiwa can correct me. Mwanyalo ndiko barua mwach ni oyo ng'ama rais nominate no
mibadhi ni oluwe kalure gima kama ni nyinge, gima kama ni nyinge. Emi winjo mbele kacha kane mheshimiwa wacho ni apenjo ni bende apart from EACC ma investigate corruption dealing mar Rachael, for example, bende nitiere kaka wan bende wanyalo investigate on our own mo wach niya yes ipuodho ng'ani miyo wagodo to wayudo ni gima kama omake maya wacho kalure gi gima Ruth penjo ni bende nitiere kaka jopiny bende nyalo chiwo pachgi, jopiny oyienegi chiwo pachgi, okonyiso ni ka rais otero ng'ato e bunge no nominate koro en ng'ama dhia kalo. Nyochu neno ka rais no ochiwo nying nyadendi moro, donge jo parliament noko puodhe moko bet cabinet secretary. It's the same process. Matiende ni information mimiyowa kalure gi nominee ma president ochiwo bende en ng'ama adhia to chapter 6 of the constitution bende nitiere mibadhi mora momiene. Omiyo kanyo tadwa pogra gi wakili ni in as much as rais nigi teko mar nominate to jopiny bende nigi teko mar wacho ni oyo ng'ami nominate ni achiel ariyo adek omake. Emi winjo ni ka gichiwo report margi tiwinjo kiwacho ni the dissenting opinions on this issue. Matiende nitie joma wacho ni oyo kata ji auchiel because we are in a democracy ji auchiel oyie to ji abich okwer to ji auchiel gi ang'o carry the day nikech ging'eny. We are in a democratic society. Unfortunately that is how democracy works. Ni kata ji en mana ji adek ji ariyo to mibadhi omieni onge gima wanyalo timo nikech ji mang'eny osepuodhi. Mane mheshimiwa wacho ni onge gima wanyalo wache nikech ng'eny ji neno no ober kata opore ni wan bende wan gi different opinion about Kanja to wan ng'eny ji neno no ber. Omiyo kanyo tadwa pogra kodi matin owadwa ni yes jopiny ng'euru ni un gi ratiro mar chiwo information mora mora regarding a public officer makonyo seche ma gibedo vetted. Mheshimiwa nitie gimida medo kapok wadhi wach machielo madagomnwa lose ka thuolo mar wapokorum. Adwa ni wadhi wachno mano mar pok mar omenda ne counties. Kalo ni nyaka sani ne waneno ka chieng' wuok tich mano jatend migao mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi nochopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne wechego mag omenda. E nyim kamiti ma kamano ne ochwalo paro mar mondo mi oma counties kata oduok piny kikati gi wach mar oduok piny omenda ma ipogo counties kod bilion 20. Kata kamano ywaruok osebedo e kind jod bura kod Senate. Senate wacho ni counties onego omi 4 billion kalure ni counties nitiere kod ting' mang'eny ahinya. Od bura to wacho ni kalure ni nyaka sani wang'e ni finance bill nogore piny onego bed ni duoko piny omenda mag counties mar mondo mi obed bilion 380. Ywaruok ma kamano ang'o miyo pod ineno nyaka sani adira mwang'eyo ni waonge kod paro chik omenda mabro konyo e choko omenda madwarore monego bed ni ipogo kata counties kata kachiel kod bad migepe moko mag sirikal. Ing'eni pesa mimiyo counties nitiere almost tieng' didek. Nitiere ma minimum 15% of last audited government revenues. To kanyo nitiere problem achiel. Ni last audited government revenues odsedeko gi higni 2. Koro kigo kwan pesa mowinjore mi counties kar mondo gone gi kwan ma 2024 itiyo gi numbers ma 2022 manyiso ni giyudo pesa matin. Nitie problem kanyo nikech gika are not up to date. 15% ong'injo kiwacho ni nyaka migi minimum of 15% of national government revenues but itiyo gi last audited revenues magin ga higni 2 seche moko almost higni 2 gi nus late. Koro yudo ni kanyo pesa madhi ne counties ok dhi kaka kidwaro. Number 2, pesa ok dhi ne ka counties e sami dwaro. Koro counties chako projects, counties chako timo gik moko, pesa ochotgi e kore, financially akiango nitie a lot of funding problem. Kaeto kaka watimo budget marwa, budget cycle marwa, kaka ichake gande gi policy statement manyako dhi gigi nyocho wawacho kata e bunge ni ujore ng'igi kendo mondo wane kaka koro inyalo lock tweaking here and there mondo counties oyud pesa on time to gi latest audited revenues. Then nitie pesa ma sirikal miya counties. Ing'eni ginyalo choko revenues to giyudo ni ne giyudo mang'eny moingo 15% chadonge. Koro through special allocation nitie mimiyo counties. Then nitiere special funds, equalization, gik machalo kamago, mabi miyo counties.
Gima nyocha timore e bunge kata Senate nyocha kadho. Nyocha on the basis of finance bill manogo pincha nitie kaka ne gi negotiate pesa mano winjore gi yudi. E mana pani ne 400 billion. Ne gidwaro 420, I can't remember the yet. To kakoro ne finance bill ogo piny, chik no kele bunge mokadhe Senate gi Karwa gi National Assembly ni ka revenues odok piny, pesa mowinjore dhi ne counties be idhi duok piny. Enwa kadho gine bunge. Ma we really interrogated it. Ne to ne ntiere winjruok e Council of Governors gi executive gi Senate, ke Senate ema protect counties. Kae to kelnwa go e bunge. Mano wakadho chikno. Koro apani mane kuma yuarruok nitiere. Nikech adieri mantiere ni neno ka Mheshimiwa CS John Mbadi wacho ni revenue shortfall mwadhi bedogo en 316 billion a financial year. Mano revenue shortfall. Manyiso ni pesa kata kano chiki whatever it is okidhi yude kaka nikech it is not there. It is just not there. Koro nitie yuarruok. But gimoro be na neno ni on source revenues nitie counties mosetiyo matek moyudo o improve on their on source revenues. Kanyo bo winjore wang'e ratiro ni to pesa ni odonjo to timo ang'o tang'o matin kaka Nairobi County nigi on source revenues of about is it 12 billion. Mani ngeni rom gi pesa madhi ne Turkana te. Mano is another county. So we need to know 12 billion plus mawuok gi on source revenues. I mean, what is happening to this? But you are working to nyaka podobro bede nekech revenue collections ok nitie kaka ne iparo ni gidhi bedo. Okinyo Jabungu pachi kotudore kod pok mar omenda monego bed ni dhi ne counties nikech adiera ma ok yuarruok mokwongo mane waneno ahinya to ikin Senate kachiel kod od bura. Governors bende yuak, governors kinde ka kinde yuak ni pesa deko, governors yuak ni pesa imigi matin, chungo tije mag counties. To ang'e ni nitiere chenro moko mano kete lwet county governments ma bende gi yuak. Yuarruok ma kama winjo tieke yo machalo nade mondo counties omed tie yo makare kata bedo na adiera piny Kenya gi sani to nitiere kod pek moro matin mar choko mar omenda. Kanyo to aduogo ne od bura. Nikech od bura imiramone. Onge chik magiseketo omenda madhi e counties bedo autonomous. Omenda ma parliament yudo en autonomous. Ma parliament okiwinj ga ni parliament nigi delays. Parliament okoyudo pesa ne kata judiciary. Koro county obedo ni gitiyo at the mercy of the executive. Nitie delays. Counties maybe nigi pesa matin, gichako project moro, pesa ok bi from the executive. Koro gima nyalo timore kanyo en mana keto chik mani pesa omenda madhi e counties en autonomous. Nikech pesa ni ema chulo nyaka jotich mag counties. I believe like almost 70% dine msara ma jotich. Koro ki delay gini, jotich gi bende gin gi odgi, gin gi bills, gin gi mora ma gidwaro chulo. Koro nengo parliament gi senate gi come up gi gimoro ma funds madhi e counties bedo autonomous. Ema judiciary, ema executive nyalo winjogi ni kochopo tarik kamae counties oseyudo pesa gi te. Nikech mano ema delay kata development within counties. Samoro wanyalo blame counties ni gichamo pesa, but delays in disbursement. Nikech yudo governor nigi kata million per beach. Project ni cost around 400 million. Koro pesa modong di project no bedo abandoned. Kech county poko yudo pesa no. Gitiatia the mercy of waonge gi legal framework moro ma ni by this and this time pesa onengo di county. By this and this time pesa onengo tim kamae. Koro ka bedo gi legal framework no, aparo ni nyalo bedo maber. To joma loso chik achiel ni kae. Gine magi nyalo timo gi. Ageno ni gibro ng'iyo wachno matut mar mondo mi kinde mabiro mbele kik wane yuarruok makamano. Rachael korka korie wachno mar omenda madhi ne counties. Mokwongo ya wach ni nyoro the day before yesterday, cabinet sitting, they came up with proposals
on gik ma onego tim maka gi implement bende nyalo konyo. And I want to say ni en gima asewacho before, ka wanyalo relook at our budgeting process ma amor ni achiel kuom gik mane waziri owacho eni koro come 2025-2026 they are going to employ gima wacho ni zero based budgeting where there is justification for each and every expense magiketo kacha nikech gimomiyo kata counties hinyre ahinya ok ni pesa magiyudo onge adiera makende ma maybe walura wacho en corruption. Iyudo ka there's a lot of wastage in the resources magiyudo. Iyudo ni imbo migi eventually the 15% magimiyo gicha gin godo, the grants gin godo, some counties are getting equalization fund bende nitiere. To gin bende gin gi own source revenue kaka ne waziri wacho. Miyudo ka nitie kata counties moko mose surpass kata targets mane gimire. To how accountable are they with the resources magi receive? Iyudo ka pesni gi ng'eny gi gina gik ma kata kiketo gi maber ni koro nyiswa niya pesa mani yudo own source revenue ni itiyo kode nade. Ok en wach mayot ahinya ma ginyalo nyisi ni mae e kaka watiyo gi pesa wa. Omiyo in the spirit of good governance for our counties, especially counties mag Luo Nyanza, nikech koro wawuoye dho Luo, ni onego wa hold the governor accountable sana ni pesa mani ndiko kacha ni yudo cha itiyo kode nade, nikech these things should be in the public domain. Makadhi kacha tanyalo some kenda ma onge ng'ama apenjo ni igani nyo yudo pesa makama own source revenue no atiyo kode kama, the government no miwa pesa makama no atiyo go kama, no yudo grants from World Bank and other sources bende watiyo go cumulatively no yudo pesa makama in this financial year to magi gik matimore nade watiyo godo. Omiyo maga achiel kuom gik mahinyo wa etiyo go omenda momiwa. To kadoke wach ni pesa mane nitie yuaruok e kind pesni medwa omi the counties. Tena diera ni nitie delays in disbursement funds mimiyo counties. Mana achiel. Mar ariyo ok wan wenda ahinya Kenya mikoro mondo wang'e ni adiera makende pesa chal ni nok e treasury midwa nopogni. To kendo adiera mar adek en ni pesa monego ne mijo county gi ok gin pesa mane are based on the finance bill 2024. Kiko wuondre ni nekech koro finance bill 2024 no luar koro pesa mano nego migi kande oginyal timango oginyal yudo. En adiera ni onego bed ni seche mane itero finance bill on how they are going to generate revenue. Bende ginyiso wania this is how we are going to expend this money. To county ni biro nwagi budget mare kama cumulatively. It's a long process which starts I think almost has started now September to oboran nyaka again next year. But bende wang'iye niya gik ma counties gimiyowa or the line ministries miyowa mondo wabed gi finance bill ni come 2025. Bende gin gik mwanyalo timo kosindiko gi andika for the sake of this ministry dwaro activity ni because there's a lot of duplication also in activities. Iyudo ka gima county ni dwaro egima member of parliament bedwano team ministry cha bedwano ondik the same project. Koro iyudo ka nitie duplication. Omiyo anapuodho kabisa gimane waziri owacho ni koro dhi mbele ka ng'ata motimo finance will know now kwa chako gimiluongo ni zero based budgeting odhi konyowa mondo wagole gik moko machalo kaka duplication, gik mara unnecessary, and also it is important mondo jo county wagiendi bende gin bende ok ni national government kende matimo austerity measures. Kata gin bende ginyalo neno niya wan bende kaka county ni how do we cut our cost or our quota according to our size. Bende wanyalo reduce some of the personal emoluments, bende wanyalo reduce some of the unnecessary expenditures, bende wanyalo reduce on travel, all these things they can as well choose to do what to cut costs. Nyoro nan kamoro ta winjo kai gombaka ni bende di winjo ni Machakos County notero siji 500 million UK or something. There was something very funny about it.
to ji okowe mondo odhi oter pesa, not no kwa pesa, mondo ter 500 million kanye London. To kiwinjo gik ma ji timo, matini pesni to gin ga gina and money, they don't know what to use, what to do with the money that they have. Omiyo ka pok gikwayo pesni, ma to donjo ne counties, nekech wane minyero, we are a laughing stock and we can't run away from it. That is the truth. Ni wane mane wachako devolution and we have nothing to show for it. When manani ngane no chako project ni ngane no chako project ni ngane no, omiyo kokwa wuyo motegno ne governors magwa to will remain as a laughing stock. Nikech onge ni ngato nigi monopoly of leadership. Gibene nyaka gichi kitgi ni to jopiny gi dwaro gi ni mondo timgi nade o telde gi nango. Nyoro in a forum again. Majo Siaya County, and this is yes, about Siaya. We are here to advise. Nikech magi konyo. Kaseche ma onyisu ni wacho nu allocate this amount of money for bursaries. To jopiny kwayo u no kunyisu a list mag nyithindo manu chulo negi school fees gi. Why is it so difficult and yet ne chulo school fees? Inikiani ni tero school fees ngia girls. Don't you know ni tero Maseno boys? You know. And so some of these things about governance, which you know I'm very passionate about. Any nyakawane niya, the tenets of good governance, which is transparency, accountability, is very key. To kunyal niso jigimuti mogi pesa gi. Emomiyo iyudo niya, seche moko bet matek mondo medu pesa nekech kata gimitimo gi mwami cha bende okwane malongo. Omiyo, and if the government can even withhold funding to counties until such a time that they tell us ni pesa mani miyo wagi, this is what we've done with it, now we deserve being given, then that is okay. Otherwise, my suggestion to Honorable Mbadi, and yeah, kapo kuchiwo pesni duto ne county mora, not just Luo Nyanza. Nyakunge niya kakiwacho, there is justification for that particular allocation. There must be justification. Otherwise, waboga bira kato wa discuss, pesa no kochiu, pesa no chiu, pesa no kochiu, pesa no chiu, to mochiu cha, itiyo kodenade, mondo, omiwa, wachi niya, sirikal, jichulo omenda, to kitimango kutigo malongo. Kapoko wacho ni national government road, can we start with our own, the local governments that we have? Erokamana yenya. Mheshimiwa wachni mogik mana mapiyo piyo, ebonyere pradek. Okay. Mokwongo, manani zero budgeting, bro konyo wagi tieko pending bills. Uganda gi Tanzania already timi. Kenya mantie chien. Adwam na wuoye wach university funding. Kech gino thago nyithindo mang'eny. Nyoro waluongo Minister mar Education e bunge. Problem maduong' university funding model cha. Eni kakigo ji kogno. Itiyo gi wrong parameters. Ipenjo ni wuonu jado, mama wen single parent, en kia ng'ango, socio-cultural criteria. Ting'e ni mondo ng'ato ng'e ni nyathini idwani otim ang'o, omiye kony mondo dhi osom. En a financial question. Ichalo ng'amo dhi kwa pesa e bank. Koro nyua nyiso waziri, giwe tiyo gi socio-cultural parameter, giti gi financial parameters. To bende kech nyithindo ni e sikul, to skule mantie gi records kaka gisebet ka gichulo pesa. Application mar loan otim ne nyithindo sama pod gine school. Third term, kama jopuonj nitie gi counselors nyalo miyo gi guidance. Mano secondary schools. Secondary schools. Kapok gidhi e university. Sama gidhi kapok gitimo penj. Koro gi apply kacha, japuonj ong'e ni nyathini nyocha ichulo ne gi bursary mar CDF, nyathini nyocha omingaf, nyathini noyudo equity, nyathini min gi nyocha kelo oduma kata oganda, gik kama. Koro ing'e ni record cha ni kacha. Koro ji apply kapod gine school. Kaeto inoni kaluwore gi record financial ability mar family ni. Sani kata kwa dhi dau madala, tuwakawa M-Pesa record ne, wabro ng'e ni pesa di moseyudo e higa ni te. We will know. Kanyocha program, kanyocha uchamo pesa waze, we will know. Financial records ginitie, be ochulo tax, be ng'ama tiyo.